Osiptende wa matindo, health center, dispensary, inwango thieth ma onge chudo mora mora. Kochakore outpatient, inpatient, korwaki ward, maternity, eye health care, mani inwango level 2, level 3, nitie select level 4 facilities. Osiptende mag sub-county referral. Inwango thieth. Mar, kendo malicha hinya chenro no en ndikruo, kise ndikori. Emergency services, ngato onwang' ajali, apiko tuomi, gari otuomi, thuolo kai, iringo idhi osiptal, nitie emergency services ma onge gimichulo. The emergency services ginyalo nwang'i osiptal mora mora. Okochuno ni NHIF nyaka ondikre kodgi. Mora mora, and for the first 24 sichari, 24 mokwongo, sirikali mabro kawo ting makamano. Koro emomiyo adwana kwa jothurwa wawuog kuom waduto mondo wadhi mondo wandikre. Nikech ing'eyo ni king'iyo kata mana pek ma tuo Kenya ka. Yes. King'iyo thurwa wan gi tuoche mang'eny. Mokwongo malaria, chandowa, tuo mar ayaki, chand from this primary health care fund, these free services. Ma onge gimidwaro no chul, en mana ndikruok no kende. Bang'e no kisendikri, nitie penjo mibiro penji mondo wang'e ni yuto ni chalo nade. Nitie penjo mibiro penji, dak e ot machalo nade, in gi stima dala nika mabe wanyalo neno, pi mitiyogo, iomo pi e yawo, kose in gi pi e ot, in gi vifaa mage ot ka inie gi TV moro, inie ga piko ni moro. Kwa ng'iyo mano gi gik moko duto mang'eny, obro miyo wan to ng'ani yuto ni nyalo chalo kama. Koro kwa senge yuto ni kuchalo kamano to wagola tamalo 2.75 kuom yuto ni mani mabro bedo contribution ni. To ka bed ni be watimo mano to wanwango ni in ng'ama ok nyal, onge gimi nyalo chulo, sirikali mabro kawo ting' ma chudo ni mondo ibede go kumbani kaka jo Kenya mamoko. To ne jomondike tich kaka koro wan marwa chalo nade? Wan jomondike tich marwa mayot, nikech marwa to koro dungwa ng'e ni yuto ni chalo nade, to koro ng'ada 2.75 no direct to the NHIF, SHA, Social Health Authority. Marwa mayote mokalo. Erokamano ahinya. To kaduogi mana chien matin, yande kane wan gi NHIF mabende koro waweyo wadonje SHA ni. Ne nitiere gima luongo ni per visit charge. Nitiere kaka noket ni kiwango mar limbe minyalo timo e osiptal. Mabe nitiere kod kiepe, obed outpatient ka. Sani onge kiepe. Koro wayawe. Kibeti biro nwang'a thieth. Onge restriction moro modhikete. To kang'eyo okiwuoyo mararia nikech cover machoncha ne nyalo miyo ng'ato thuolo dhi kata mana Uganda ka en gi specialized treatment kata mana oko mar Kenya. Ma bende nitie kod provision makamano. VOJ na nyisi ni gigo duto mane ni NHIF okele SHA. Gimwatimo en nano wamedo kidienje moko mondo bed maber mondo kony japiny. Thieth ma mok yudre e Kenya ka. Ka daktari mari ondiko ni Victor koro dwaro no dhi otimni gima kama to gino onge e Kenya ka. Thieth ma oko no be SHA biro chungi. Ka in registered to be isetimo chudo mamari kaluwore gi kiwango moketni. Ang'o manyatimore ka pokan ng'ama chudo kenda ka chieng' moro achiel rem chudo nikech weche mag pek mar ngima? Samoro na jatimo hala to kayudo pesa mar tero my monthly contribution cha. Mano konya. Mano gima timore kendo ndalo mang'eny kabisa, nikech seche moko yuto ok dhi kaka chenro mari no paro. Koro gimwatimo en ni sirikal watiyo gi ogendni mamoko kaka Hustler Fund, waloso gi jo bank, waloso gi Saga, nikech in koro okichud dwe ka dwe. Chudo mari biro bedo dichiel e higa. Kise chudo dichiel, wanyalo loso gi joge, ginyalo mi hola, ka gise mi hola, gikete gimoro matin e wiye kanyo, to gichulo ni dichiel, to koro inyema koro ibiro pango kaka ibiro chulo gi. Nikech mano ber mano nikech kisetimo kamano to koro ing'eni for the next 1 year, higa ma achiel ma koro biro no, ing'eni in go kumba maka gimoro timi to nitie kaka resruok ibiro yudo. Erokamano maduong' ahinya. Daktari, be nitiere tuoche moko matama ma bende gini biro weyo oko, chronic illnesses
mamoko koso gini omako nyaka ng'ama nigi chronic illnesses go kalure king'iyo kata sani e piny mwantie ni yes chronic illnesses gima osebedo ka medore mano tuo mar sukari, tuo mar adundo magocho matek, gin tuoche mosebedo ka medore kendo ne wawacho ni kaluwore gi chenro ni magi gik mabiro kuongo goye taya nikech gin e gik machando oganda koro tuoche miluongo ni chronic diseases go are all catered for giduto nywande gi iye kanyo kendo biro chulo garama kaluwore gi tuoche go nyaka kawuono ni jo Kenya maro 1.3 kende mosendikore nyoro en 1.7 duoke chini hero kamano gino kenge mage muketo mar neno oganda jo Kenya ondikore karombgi kanyo to nyicho wasebetie gere moro nyocha pok waloso gi jo Kenya maber to waneno kaka wamedo loso kodgi maber kaka koro gimedo ndikore nyoro kanyisi ranyisi achiel nyoro wan gi regional commissioners go all the deputy county commissioners telo mar nanga nyo wan kodgi Kenya School of Government gi minister margi Professor Kindiki gi waziri marwa Dr. Baraza gi PS Raymond Omolo gi PS wa Harry Kimtai kendo nyo wagomba kama ber kendo wacho gi ni koro dhiuru e gwenge kutiyo gi village elders utiyo gi chiefe gi jolup chiefe mondo ulande injili ni nyoro be kendo godhiambo kanyo donge nyo wan kodu Taifa Hall kwaromo gi jopiny kendo jopiny openjo wapenjo matek watemo mondo waduok kaluwore gi lony mwantiego kendo sani donge koro wagon konibaka ka mondo losiego oganda mondo koro wanyisgi e ber mar gini kendo giwuok kanyakla ji duto mondo ji odhi ondikre gi okumba mar SHA nikech gibiro nwang'o konyruok koro wabiro timo mano for the next 1 week ndalo 7 mabiro wabiro bedo gi romo mopogore opogre mabiro bedo e kanise wabiro bedo gi road shows wabiro romo kod kamoro amora ma gintie wabiro biro kendo nyaka wanyisgi adiera mar okumba mar Social Health Authority ero kamano mudonga nyam ginango ni wacho kacha ni data mag jopiny thothne biro tiyo gi gima wuok from National Registration of Persons NRP okang'eyo ni gino kenge mage moketo mar konyo geng'o mibadhi manyoni tire NHIF chawang'ni tire claims moko mag facilities mamoko ne kelo penj mathoth malo duoko gima mag mibadhi tema nyokwako NHIF mano en gima osechandowa kaka migawo ma thieth higni mang'eny achiel kuom gima wakelo ma biro geng'o mibadhi en gima iluongo ni technology in sama idiyo kata e simbi kidwa oro ne ng'ato pesa donge onge ng'ama ilosogo idiyo adiya idwa oro pesa ni Dr. Amoth to pesa no chopo ne Dr. Amoth kendo inuang'o duoko ni aoro siling 2,000 ni Dr. Amoth mane gima wadwa tiyogo mokwongo mar ariyo wadwa pogo tich chon NHIF ne ochung' ne ndiko osiptende maging'iewe services from koro gindiko osiptendego to kendo gidonjo kodgi e contract sani koro mano wagolo oko nitie the single source of truth iluongo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council mano en gimochung' ne andike mag kuonde thieth te gini ma gibiro miyowa listi ma kuonde thiethgo to gitero ne NHIF ni magi kuonde thieth mwandiko koro magi jok mo unyalo donjro e chenro ma mondo gimi ji thieth koro mano be biro duoko mibadhi nikech koro NHIF ok nyal dhi mag wachino e osiptand Victor ni be koro warwake e system wa nyaka koro lim gi tim maru mu ung'e ni be gichopo standards maru mu accredit gi mane gima koro wadwa timo wadwa pogo accreditation ng'ato ka ng'ato machielo timo accreditation to NHIF to koro ng'iewo mana thieth kuom osiptendegi mar adek ing'iyo technology no be machacha ninyalo wacho ni Dr. Amoth ithiedho ng'ato ka to odiochieng'no kendo be ithiedho ng'ato Mandera gima ok nyal timore to odiochieng'no kendo ithiedho ng'ato Mombasa koro kaluwore gi technology sama koro
aneni ka in jatuo abe nyaka ket namba na mondika go ka Kenya Medical Practitioners and Dentists Council gino report biro wuok ni ka wuono Victor neno jotuo 10 to wacho no neno moro Busia, oneno moro Mombasa, oneno moro Mandera. Victor ni eno tiyo ga ngo oneno jatuo ni ai kaluwore gi mano kendo nitie gimiluongo na accreditation by services. Okang ibro bedo go kandaras mar NHIF bro luwore mana giminyalo Social Health Authority pod wang'iyo gi NHIF ahinya bro mana bedo kaluwore gi giminyalo timo. Yes. Ok inyalo wacho nono in hospital ma onge theater titimo operation itime gang'o. Mano report mabro wuokie kuom okang' machielo kabiri Social Health Authority. Koro mage gik mwadwa tiyogo kaluwore gi artificial intelligence to ng'enyne koro bro wuok bang'e ka koro asebedo gi data. Ka ji koro thieth wang'iyo wanyalo ng'iyo trends osiptandni en osiptal manade magiwacho ni gitimo operations 24 to gin gi theater achiel to odiechieng' achiel to nigi 24 hours. Gitimo one surgery every 1 hour. Wadhi waliewe ong'ien to gima gitimore ka ni en adier kose miriambo. Erokamano. Ndiye chandruok moro machielo masebedo ka neno gimino ni pre-authorization gi approvals mamoko. Sama ng'ato dhi yudo chenro mag thieth. Wang'ni udo kete mayote yo machalo nade. Ndalo chanano ka bet no kawo thuolo malach ahinya. Osebedo ka en chenro en gima chando jo Kenya system mar NHIF. Kar shaka en be wadwa mondo atim nag technology. Okay. Mondo bed ni onge interface moro ma ng'ato koro nyalo bedo ni inise oro giri to koro ng'iya kanyo ma VOJ ma kina ang'i kiny. En mana kaka kori kawo fuliza dongi apply to ng'iyo to wacho ni ng'ani ma mwaro momiye to oro ni gino mane gima wadwa tiyo should be gi receipt. Yeah. And you can be able to see chenro ni gima ibiro ng'iyo mbele kanyo ka koro gik moko se settle ma gik moko after 2 years nikech system deployment wach non bang higni 2 en gima ibiro dhi NHIF tineno gigo tetete ose authorization ni nyalo nene simu inyalo neno ni kawuono odhi hospital othiedhi mag itiyo gi pesa makama balance mari chalo kama. Erokamano. Koro mano gima biro bedo ng'ato biro bedo go e simbe bang higni 2 ni nyalo dhi hospital ing'e gima itiyogo ing'e pesa ni modong inyalo kata ng'iyo ni adwa osiptende gi magi makama machanda ma kanye manyalo dhi machiegni adwaro MRI hospital mane man machiegni inyalo ng'iyo from the system kamidake to nyisi. Erokamano. Daktari nitie jomoko no osechulo kata mana pesa mar contribution mar gi mar higa achiel mar NHIF masani watiyo go ne to SHA koro biro contributions gi ka idhi tim nade? Kuom ranyisi an samoro asechulo ne nyaka achulo ga ne jonyuol na mar higni 2 ka higni 2 to nasetimo kamano nyaka higa manyien dwe mar 6. Sami chudo no ing'e nitie gima kiwango mari moketni. Yes. Misetiyogo ye mwabro golo tenge mapok itiyogo to wateri Social Health Authority. Okay. Yeah. Mayot mana kamano. Yeah. Erokamano nyakorangwa jwang. To daktari gini uchake ayanga karang'o? Wachake ayanga tarik 1 dwe mar 10 ma en tich 2 mabiro. Okay. To ka oyudo ka jomoko pok ondikore pod gibiro mana yudo thieth ute mag thieth ndikruok biro continue onge ok wawacho ni tarik 1 dwe mar 10 koro onge ng'ama nyalo ndiko. Okay. Ndikruok continue kata mana bang' nikech nitie jok ma pod ibiro nyuol nitie jok Kenya manoko ma biro duogo nitie jok mani ka ma pok wachopo ne ma wadwa ni mondo awacho ni assisted registration mondo ndikri kikonyi nyalo bedo ni ng'ama konyi no pok maybe pok ichopo kuno kata en pok ochopo kuomi koro ndikruok en gimoyawi. Okay. Nyocha wachaka drive man ndikruok lakini ndikruok onge chieng' milore. Yeah. To wakwayo ni jo Kenya mondo ndikre chon nikech ing'e ni tuo ok inyal ng'e kuma chieng' ma tuo biro bire. Kindikori kaka wacho ni nitie thieth moko minyalo mana nwang'o sasa mindikori tinyalo nwang'o gi waonge chudo. Koro kapok ichudo tidhi hospital kapok indikori tidhi hospital dongi biro keti mokwongo ni kuongi ndikri aka mondo inwang' thieth. Koro ang' mamoni mondo indikri kapok ibedo matuo koro chieng' ibedo matuo to in idhi
To andika mari en ang'o? Awinjo ni andika mar ng'ato ka ng'ato en kipande. Onge kendo gimoro. Mane adiera makende. Koro en kipande ni migolo kata kionge kode kien gi namba tiwacho ni namba kipande na en ma. To girwake system to gineno ni ma en ng'ama kama. Erokamano ahinya. Ng'ato penjo kambi be nitie limit mar pesa madhine ng'ama nitie kod terminal illness. Be nitie limit mare? Limit ma ng'ama nitie gi tuo mar terminal illness en 180 days of admission. Okay. Mamano en dweche auchiel. Dweche auchiel. Kanyo kibedo admitted for 6 months, that is the limit for palliative or terminal illness. Erokamano. Wane ot ma samoro miyo nigi tije, wuon ot be nigi tije. En cover mar ng'ama idhi tigo e case ni? Ng'ato ka ng'ato biro golo mare 2.75%. To mano ka wan joma chamo msara. En 2.7 mari, 5 mari gi ma miyo ma ja ot. To ka un jok matiyo tijgi makende. To donge anyisi ni nitie maswali moko mwabro penjo kanyo. To bang' penjo no to wabro nwang'o ni familiani ma yutogi koro wakawo 2.75% nikech wang' ni chudo in household. Ot ka ot. Okumba mar thieth ne oganda jo Kenya duto tinya kuom Gajwang' en lokruok masani kuro biro kendo kuma manyien ma jo Kenya biro tiyo gi luongo ni Social Health Authority e Kenya kama ngima. En ikruok mane ma iseketo kaka japiny nikech en yamo makoro futo omiyo akwayo nyakwara Gajwang' ni ndikri kawuono wan kanyo kod DG mar Health Dr. Patrick Amoth EBS ma bende wuoyo kod Ramogi Baraza okinyi ma kawuono ma en thuolo mar japiny. Ka en gi penjo moro mora mineno ni kamoro ka penjo daktari to ma in thuolo mar penjo mari achiel kachiel. En saa 2 okalo kod dakika 31 mano mar okinyi ma kawuono. Jwatol okinyi ma kawuono mondo mi thuolo mar penjo mari. Oyawre machiegni? Baba Twins maro njenye. Baba Twins machiegni? An gi penjo moro kanye ler nago kawinje maber. Penjo mane? En ni samoro NHF kocha. Nyane kod wina bedo kod default nav score. Ne kaluri gi yuto na kanyalo yodo yuto mane samoro ariyo ka dweche moko ka chudo. Sani kod kel cheno mar shadong. Seche ma okel shani kadhi andikora. Wibiro goya penalty amount mane okachula NHF cha mondo miko kata chieng' moro kada bedo matuo to shao chak chudo na koso mango. Okay. Oyawre. Hello Ramogi. Oyawre jatelo? An Pastor Boss Peter Marco Bura Masogo. Machiegni wut kano. Tap wacho ni kai se registered. To koro ndegi inyalo nango thieth moro emergency cases. Gino ok timre ok nyalo mi thieth nono. Kato be dispensary kata leto. Tande madongo ok tim. To koro pastor gini kore ka chakore pastor ma ok NHIF ma SHA e ka olieko no dhi bedo mopogore. Ese register ma no koro inyalo bi mi thieth nono emergency cases. Okay, obro lero yi. Erokamano ahinya. Nitie gimiluongo ni transition period. Wane kinde mag lokruok. Wadar. Wadhi go legal. Wadhi go dala manyien. Maramogi. Hello, Vic. Oyawre telo. Oyawre. Ni Wan kama ber ahinya wan gi Dr. Patrick Amoth. Iluongi ni mos na doctor. Okaw mos. Koro ma Francis Omolo ka watiwa ngang. Machiegni Francis Omolo. Kora penji ni ya. Nitie jomoko ma kaka jomuto bedo ma ng'eny, nitie jomoko ma pimo onge go kaka nyalo ndikore. Ko jogi biro nyalo biro enda moko matindo gi koto. Okay. Erokamano ahinya. Daktari dwani kuongi gi penjo adek gi. Baba Twins. No default ne kamoro piny no bage matin to ne ok ochudo NHIF kacha to nitie dweche moko masanja mane ok ochulo. Sama koro wadaro wadhi e system manyien ni. Dhi bedo ne nade? Idhi goye fine moro mane go ji fine chakoso? Onge fine midhi goye nikech koro wadhi e chenro manyien. Gigo duto mane NHIF dhi dong' NHIF chenro manyien ma SHA dhi chakore manyien ma onge fine moro midhi goye. Okay. Kendo mondo gima kamano kik timre, geko ni kanyo ni koro waloso gi SAGA, waloso gi bengi, waloso gi Hustler Fund. Ni mondo kik midhiero ma kamano maki. En ni kochakre samidwa ni mondo chud
mondo ilos gi jogi mondo gichulni gitimni chudo ma higa achiel mondo pek no wuogni koro in mipang kaka ubro nenore kodgi mondo in itim chudo matin tin nyaka itiek chudo margi to koro koka thieth to koro in gokumba. Erokamano. Jadolo mawuok kakano Jakobura ywak ni emergency miwacho ni en gima ok dhi timore ni thieth onge manono. Jadolo en ng'ama loso gi Nyasaye maybe mano koro nene lekne to kwanyal ng'eyo mano weuru wachak tarik 1 mondo wane ka dhi timore kata ka ok dhi timore. Francis Omolo wacho ni jomoko ma samoro ng'ato onge kod simu samoro en mabor gin idhi konygi nade mondo mi gindikre. Wacho ni wan gi chenro adek mar ndikruok ka in gi sime to inyalo dhi e website to mar adek wabiro bedo gi gima waluongo ni assisted registration. Yes. Assisted registration ni en kama koro jo community health promoter nyalo biro to konyi ndikro. Gima idwaro en mana kipande ni kende to koro biro teri. Sani koro akwatimo puonj ni community health promoters ma wan 1,107 mondo bi okony jogo ma onge simu, jogo ma kia tiyo gi simu kaka andike kata jogo ma ok nyal access internet services. Mar ariyo be wacho ni nitie kani intie machiegni gi office ma Social Health Authority ma en office machon ma NHIF. Inyalo wuok dal pacho tichopo kanyo gi kipande mari jogo biro konyi kendo mar adek inyalo dhi e Huduma Center be inyalo nwang'o konyruok ma andike kok inyalo time kendi. Erokamano. Oyawre. Hello. Mara mogi oyawre. Makar chunje luo. Halo Ramogi. Oyawre udluo. Iwuok Ratanga. Ratanga. Ndiwa sub county. Yes. Napenjo niya. Yes. Kani se register. To samoro no pikuno gimoro dweche moko matin. Kakoro giksan kakoro biro di register manyien. Mano awinjo ka ng'ato duok kanyo ni mano onge feda. Koro penjo na maduong' en niya. Yes. Kidwa ni awinjo koro wach ni moko kanyo minyalo register go kini wuon. To ka ni register mondo ibed ja kanyo owinjore ichak gi pesa di. Okay. Erokamano. Erokamano wuod ndhiwa obiro duoki. Oyawre. Hello, oyawre. Oyawre gi ojei. Oyawre machiegni wuod luo. Ya, ma jagor kod David Koko. Koro ana penjo kama. Yes. Are register kawuono kawinjo kaka olero yor mag registration. Ma chulo pesa. Kaw muda marom nade mondo mi katuogo kata bang registration after 24 hours kata after hours moko to mondo ayud thieth. Do chakore immediately because nitie duration momo kaw ko pinya thiedha. Okay. Yes. Erokamano. Dok. Adwani duoke penjo ariyogi. Wuod ndhiwa wacho ni kochako to chako register gi pesa di kaka ng'ama odonje chenro ni mokwongo. Aito David Kouko a register kawuono to thuogo e kawuono be onyalo yudo konyruok koso kawo thuolo maromo nade. Ang'eni cover machoncha ne nyaki rit matin. Erokamano vioje kinda mora inyage onagi kaka penjo magipenjo. Yes. Penjo mokwongo anyisi ni samidhi timo registration nitie penjo mwabiro penji. Penjo ne mabiro nyiso wani to yuto mari chalo nade. Kwase ng'e yuto mari kore mwabiro gola tamalo 2.75 eka koro watimo ng'eyo ni ibiro chulo pesa di. Koro sani ok anyal wacho ne ni ibiro chulo pesa di unless in ng'ama chamo misara ma mari en ong'e koro en 2.75% of your gross income. Okay. Chenro mashani to koro onge waiting period. Okay. En ni kisendikori kanyo to koro ka gimoro timi to in kipande ni migolo kata king'eyo namba kidonjo kar thieth ka en gima emergency to 24 hours emergency treatment sirikal ema chulo. To ka en tuo machielo nitie gima waluongo ni primary health care fund ma nyiso ni wan gi outpatient, wan gi inpatient, wan gi maternity, the eye health care services. Ma onge chudo ndikruok kende midwaro. Erokamano ahinya. Nitiere penjo ka ndi ma ng'ato bende penjo ka ni maka jomo oyawre ahinya.
nyise no nuo registration by phone mano mar sulwe cha USSD code registration ja sulwe 147 hash emo wacho ni nuo ni wache mapiyo piyo mondo waneka konyalo konyore kama na inya wod nyando machielo ka endi wacho ni maka jumo oyawre amora nyagi DG mar health antir kod penjo moko manoka inya penjo mokwongo ni I have a few questions for the DG. MTI is the same as that used by NFM, which has proven not to be so effective with this, not to attract the wrong information from Kenyans, posing as vulnerable. What are the stopgap measures that they have put in place? Mondogino Konjo Payne. Can he talk about the limit, especially for terminal illnesses? As a household, let's say both parents are employed, which card covers who in the same household? Yesterday, they mentioned that people who don't register for SHA won't get any other government services. Why? Nijo moko ndikore SHA okbiru chendo moko mag sirikal. Awinjo penjo go. Ami thuolo maduoko ge. No ane kendo. Okay, penjo mokwongo penjo ka ni nitiere chendo miluongo ni MTI manitiyo go gi miluongo ni NFM mane ok en effective. Nikech negi yudo thuolo jomoko ne tiyo gi wrong information magi post kaka vulnerables kaka jotuo ma inyalo address yo machalo nade. Wan gi gimiluongo ni PMT, Proxy Means Testing, mane mabro tiyogo mondo wang'e yuto mar ng'ato. Okay. I don't know about NTI and NFM. NFM, I don't know about that one. Okay. Apani mar household to ni said work terminal businesses to penyo ni nyoro ne wacho ni joma ok register ok bedo chenro mamoko mag sirikal service mamoko sirikal. No kwa wacho gima chalo kamano nikech mane gimomiyo no ter chenro ni e court. Okay. Kendo mano en gima pod ni e doho. Kendo doho en doho mar appeal. Yes. Mar okang' mar ariyo kendo doho bro chiwo duoko at the right moment. Okay. Ok nyawa wacho ni ng'ama ok ondikore bro ok bi yudo services. Okay. Mane gima ne wa propose to ne ng'ato terowa e doho omiyo koro en gima doho ng'iyo. Yeah. Penjo machielo kanyo ni vije penyna daktari ni to star 147 hash ni be en yor ndikruok adier an Sami Bernard Oyugi be seteme adwa ni kaw simbi ng'ama winjo kinyi makono kan na simbi star 147 hash dong nyaka ibed gi credit simbi kanyo eka idhi process ni to penjo mi penjo gi kindio dio star 147 hash ni en those wayo gi do ngere koso En dho ngere sani lakini wadwan mondo waloke those wayo. Okay. Kata anandikora gi star 147 hash. Okay. Yeah. Erokamano. Oyawre Ramogi? Hello Ramogi? Jambo. Hello. Oyawre. Hello. Oyawre ne yamo jaduong. Yes, my John Zadok. John Zadok in kanye? Ana dala mar Mabeika. Machingni Zadok. Yes, video ya ni penjo mama den. Nitiere an gi nyithindo, kan gi nyithindo. To nyathina mona nyuolo Mombasa. Koro mondo mi ng'am birth certificate manya kabili adhi nyaka Mombasa ka dia no birth certificate ka duo mondo mi ondike ne chai lokuche mekanda ene chai yako. Ina daktari to koro kanya yoti wana mara ariyo. Yes. Mara ni jaoda kana wawe gi jaoda. Ano hoja achiel. Ere kaka nyalo asedi ka ene chai ko ta mondo mi duo nying jaoda cha mondo mi ti jaoda manyien. Idwaro omari certificate. Idik bok mang'eny ingene cha kor ka sha kontributo nango kuwe sharia ko ya fanya. Erokamano obro duoke. Maramogi. Oyawre. Bende nade? An maber anya ur ko chogo. Nangi penjo achiel moro kama tin. Yes, Jared. One to yes, need to manual register. Isa register in. En employer wana sabi ma koro ni wana sabi mtu ni ko mani chana mea. Nita bio future ena chepe ke poko dog ni ko nito gacho ni nito gogo ni dino podo bineka inactive. Ma ogenge mo ogenge information for amora. So wari kata ko tuburu bet but not no pejo dog dari nito. Aka
atiyo gi lochek machoje naseketo nyithinda gi jaoda. Koro gigi biro transfer direct so uchako ndio gima manyien kendo. Okay. Mano kama mane chanda kabisa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Akaw simu achiel mogik oyawre. Oyawre machiegni? Oyawre? Ma Pascal Oranga. Pascal machiegni? Apenjo kama hivi. Yes. Wiki kile mwa kana register. Na chanta ni kupenza mana mama wa kwa kazi ndio wale kupenza. Yes. Mwa ndio ngoma kile mai ndio ndio na mano. Nikiko family bora bodi se jina na mawingo ngaya. Kwa na hata ni ndio se ni ya binigenya ndio. Okay. Kala reo. Hauni kwa acha kufanya hiyo kwa sababu kwa mara ni kwa WhatsApp. Kwa banda manyosa iko rada nyosa watu nini kutoka nini. Ma means man unchoko ni kendo list wokanyoka dani bolo pesa. Ma ko ro wateni yango kaka director kwa ile serikali. Yo binto ereni ma. Okay. Erokamano ahinya choko mar WhatsApp kelo wach. Erokamano ahinya. Diji nitie penjo moko jomoko temo to gini wacho ni system not available, please try again later. Ngato orna screenshot e WhatsApp kama studio ka. Moro siche moko traffic is very heavy. Ji temo mang'eny, ji temo mang'eny. Okay. Koro kik chunye gini otema. Okay. Obro donjo. Oyawre pina daktari ni to an kod nyathi ma jahigni 17 oonge ID. Ere kaka onyalo register nyathino? Erokamano an Nick Odida Ongenge the barbed wire winjo chenro ka en Frankfurt Germany. Erokamano ahinya. Oyawre maka juma nyocha temo ndikora chenro mar SHN to nyocha ayudo ni sipa akwayo ni ichaki ore message no kendo kiweyo nafas matin. Apenjo sama a register simu odwaro credit kende koso data bende odwaro? Okay. Victor, emergency cases gin mage according to SHA. Anna Dennis Olo Jaboro Wudalego. Ken Fundi from Homa Bay. Registration itime e yore mage. Mar ariyo, awinjo ko wacho ni ji dhi wacho nonro gi kod mwandu magen go ka ng'ato ere kaka gidhi ng'eyo ni ng'ano wacho adier makende. Ng'ato nyalo yudo mwandu moko to ndiko matin nikech ong'eyo ber mageni nitiere. Dhano en jakwadh chunye. Peter Oluga Sangi wud Nyakach Bungu Meri. Oyawre. Penjna daktari ni to kandikora e simu to ere kaka adhi yudo card nikech companies moko nitiere ma ka ondiki to gidwa namba, gidwaro mana card mari. Pesa ga mantiere NHIF machon ka gin gilal koso gidhi timore nade? Registration mar jo ot gin adi? Samoro ijadoho idhi bedo nade? Felix Oyombe mar Game Asumbi wacho kanyo ni pinyna DG ni ere kaka idhi tim gi pesa manitiere NHIF ibi lok gi to SHA koso? Machielo ka ni pinyna ni to NHIF nitie moro micheki luongo ni shift ma winjo kuwacho ni SHA pogruok en mane? Daktari mi thuolo mondo iduoki penjo gi te. Ging'eny. Achagi mane. Chak gi mar mag SMS gi eka wadhi simu. Okay. Yes. Nitie moro mopenjo ka ni to SHA gi shift pogruok ni kanye? Okay. SHA anyalo wacho ni en kaka kampuni. To i kampuni kanyo nitie departments. Achiel kuomgi en SHIF. So SHA ochung' ni Social Health Authority. En okumba maduong'. Te iye kanyo ting'o SHIF, Social Health Insurance Fund. To nitie Primary Health Care Fund. To nitie Emergency Chronic Critical Illness Fund. Koro en malo to piny boye kanyo nitie departments adek. Miluongo ni Primary Health Care, SHIF to gi Emergency Critical Chronic Illness Fund. Okay. Yeah. Aito nitie ng'ato bendo penjo ka ni en employer mare oseketogi osetimnegi transfer to penjo kanyo ni kodhi ndim account mare to ng'iso ni pod ok en active. Transition ni
pod ok reflect e SHA database. Donge pok wachako ya. Pok uchako. Erokamano maduong' ahinya. Aito ng'ato bende penjo ni en gi nyathi ma jahiga 17 to onge kod kipande, winjo ka en e diaspora, to penjo ka to inyalo konye nade? Nyathi ma 17 years. 17 ma onge years kod kipande. Mano en amaina oketa kaka dependent. Okay. Omiwa mana birth certificate to upload to mano nyathi ma biro yudo thieth e cover ma janyuolne. Okay. Ng'ama ja doho? Doho nikech nitie dinde moko moyie kata kaka Islam nyalo bedo kata mana wan kaluwore gi chikewa onge limit. Okay. Onge limit. Okay. Yeah. Kin gi mon abiriyo? In gi mon abiriyo ta. Mon abiriyo gi nyithindo 35 wabro kawo. Yeah. Okay. Machielo ka indi penjo ni system to gine ne ok wuog maber. To kata kamano traffic no ni malo ahinya. Machielo ka indi be no penjo ka John mawuok dala mar Homa Bay kanyo. En gi nyithindo moko ni Mombasa to sani en dala mar Homa Bay kanyo. To nyocha temo ndikore NHIF ne nitiere kod challenges mamoko ahinya kuom nyithindo man mabor seche moko kaachiel kod dhako mise kendo ma samoro ji owere. Tido ni loki ket nying dak mari manyien. Ma idhi konyo nade? Walo kaka SHA nitie chik mawacho ni oyieni golo ka upogore gi jaodi tinyalo gole kendo iketo manyien makoro ungo. Idwaro mana evidence ni upogore. Okay. Ok wanyal gola gola nikech seche moko uchwanyoru achwanya matin tidhi gole, ok wadwa ni wadhi gole kacha kwa onge gi evidence na dier keny ni okethore. Okay. Yeah. Marriage certificate ni mochuno koso? Not necessarily marriage certificate. Wanyalo tiyo kata gi barua moa ka chief, wanyalo tiyo gi muwuok kuom padri kata ja kanisa, wanyalo tiyo kata gi barua moa kuom okil. Yeah. Okay. Yeah. Aito maramogi anano ka penjo ma Pascal Oranga bro Oyawre wuod Luo mani Angelica Flore mar Kanyamoko Dumba ja Kanyamo machiegni mosna Dr. Patrick Amos akaw penjo man godo en ni seche mag nek mapod waringo godo ni iyudo ka dhi e sub-county hospitals moko kata dispensary sikoni ni ok watigo nek dhi kata mana e county hospital. So makoro wandiko sani ni en obiro tiyo gi level mane dispensary ka be inyalo tiyoga kode koso pod ichak tiyore e osiptal machielo. Mar ariyo, penjo mar ariyo en ni dayo moro nitiere ma en ok onyal ndikore kinyiso wechego kowinj ka donjone owinjo ka bor kode kabisa. To kopo ni nyaka to kata dispensary be nyaka tiyo dayo ni eko nyalo konye nang'o ok onyal dhi kumonego tiere gi. Okay. Erokamano ahinya. Dr. Edward ni duoke penjo no? To be aseduoke mbele kanyo ni ng'ama ok nyal chopo komiti me andike. Wan gi puonj makende masani dhi nyime ma community health promoters mabiro wuotho from home to home, household to household mondo konywa e andiko jok mok nyal wuok. To be na nyisi ni jogo manyalo wuok to moko nyalo dhi nyaka Huduma Center, moko nyalo dhi ofise mag SHA, en office NHIF machon. Koro nitie chenro mwaketo mabiro hakikisha ni ng'ato ka ng'ato oyudo andike. Ja 18 plus bende ndikore samoro pok oyudo kata mana kibarua pena daktari ni to ma dhi bedo nade? Oyawre mos na DG mar health mokwongo timne tim mago to koro kwanya donje sani Frank. Frank Yohando bre kanyo ene DG mar health. Nyasaye nyose yaw ne yo kore ne DG koro bete komne gi tiende gi kukune te koro mudongo kikwa kete weche mang'eny ahinya. Kikwa doge weche mag sirikal mokalo cha jowa. Erokamano ahinya. Ni to abiro chulo pesa didwe ka dwe. Odhi chulo pesa didwe ka dwe. An gi nyithindo ariyo mar are over 20 years but still in college. I'm employed. Do I pay for them separately as adults koso dhi bedo nade? Nyithindo ariyo mane college ma under 25 years wadwaro mana proof ni gin e college tindiko gi andika kaka nyithindi maonge chudo moro machielo miketo negi. Penjo machielo ne en no penjo kanyo ni an Siaya
Why is the government forcing us to do this registration? Is it a matter of life and death? Anthony Kanisiaya. Onge ngamose ket bunde iteni mondo register. To ko register to ngeche no kinyal nwango thieth. Under Social Health Authority. Okay. Ngeche ni kidhi hospital ko register, biro keti ni register chiengno ko kidwa register chiengno. To koro mano donge biro chudo kalore gi gimigoli ofukoni. Okay. Ntinga to beno wacho ni Kenya ka jiwero miriambo. Samoro information mar yuto na awacho miriambo. Udhi ng'ena dina wacho no miriambo kana. Okay, no ken penjo mibiro penji penjo achiel gin penjo mang'eny ma korewi adier to kata kiriambo to miriambo ni ok bibedo mabor gi gima wabro yudo kanyo. DJ adwa ni bed mana matin mos tok sadek wa yudweche manyien e kagonyi banga ng'ene dich kawuono. Iro kamano. En sadek wa dongi deka maromo beach marukinyi wadhi duka matin ka waduogo wabro tieko mbaka wane kod DJ mar health Dr. Patrick Amoth kalore koda chenro mar thietho kuma manyien ma iluongo ni SHA ma bende winjo kanyo ko jiwo ni eno kuma bende bet oyarore upogore kod mane wan godo mar NHIF chenro mar chakayanga en tarik 1 mar dwe mar 10 higani. Omiyo oganda jo Kenya tem winjo kanyo ka wacho ni gin gi riekni mang'eny ahinya ma ng'ato nyalo tiyo godo weche mag ndikruok. Achiel kuomgi en tiyo kod community health promoters e gwenge kidhi Huduma Centers idhi desk manyocha uyude services mag NHIF mag desk bende kidhi Huduma Center ibiro chenro mag SHA kata ofise mag NHIF mantiere kuonde mopogore opogore piny luoge Kenya mangima obiro services mag SHA e yore mag ndikruok. Bende wantiere kod nyamrerwa ma sani wamiyo nying ni community health promoters ma bende nitie machiegni kodwa e gwenge. Koro dewa muti kwerewa gi jodongwa ma bende samoro tuo keto piny pacho to gini biro konye akwayo ne jowa marito gi pacho bedo thuolo mondo ne kaka nyalo donjo chenro nindi e yo mayot mokalo. En saa 2:56 mar okinyi ma kawuono ng'ato penjo kani is the government trying to kawo data marwa tigo e yore mamoko. Daktari olere no nena wach no chich ng'eny ka daktari biro chuni no mondo lero weche gite. Iro kamano mana bang' kinde mano kende. Sawa shawa au shawa sawa yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa au shawa sawa yote ni sawa ukiwa na sawa. Turn bath time into an unforgettable adventure with Sawa long-lasting bath soap. Itakuwa sawa juu uko na sawa. E kinde mamiyo mapek bedo kod muoch ma odhi asasa kodwa konyore ma nyalo kelo ne bur moro e kind yo mare mar nyuol kod oko matin magikone to chwe keto yom e orek mar gayo oko matin gi maduong'. Mae malokore tuo midendo ni fistula. Miyo man kod fistula bedo ne matek e gayo oko matin kod maduong' e kinde mabiro sa asaya kendo ma nyalo miyo ng'at makama temo kwedore mabor kod ji. Kikiling kendo kikitho dich. Yud thieth manono maonge chudo e kar od thieth ma Migori Referrals tarik 29 higani endi nyaka tarik 2 mar 10 higani endi. Oteni okelni kod Royal Media Services, Migawo mar Thieth Migori County, M-Pesa Foundation, Flying Doctors Society of Africa kod josir mamoko. Kuom mathoth yuatole namba 0727 337 337 kata 0735 337. Kanyakla wamakre mondo waduok nyadhi ne joma mine matuo ma fistula oketo misumbagi. Citizen Duka, the home of discount. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 *5# saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount.
Jaramogi kar chuny jaluo. Manotimore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 26 dwe mar 9 higa 2024. En odiechieng' mar 270 higani kodong' ndalo 96 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono higa 2006 Vatican nolando ni gichunge tich Archbishop Emmanuel Milingo ma Zambia kaluwore gi ketho manotimo bang' yiero bishobe moko 4 manosekendo kaka bishobe. Bende odiechieng' machal gi kawuono higa 1963 romo mar adek kendo mogik mar Lancaster House Constitutional Conference nochakore Kenya kaendi. Be ing'eyo ni nitiere kido moingo 200 mag obongo e piny mangima. Ma en kaluwore gi mbui mar fani2.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyawre nyakore magajwang' kendo machiegni. Jopuonjre 9 mag skunde sekondar ma St. Alois Mayenya mayudore Kisumu East Sub-County, kaunti ma Kisumu dhi nyime kido thieth kolore gi hinyruok manyo giyudo e kinde mane koth machwe mapek gi yamo nyoketho kilese mag odhiambo manyoro. Jopuonjre mamoko mabende nyoyudo hinyruok kata kamano nyotere od thieth ma St. Elizabeth mayudore gwenge mag Chiga kaito thiedhgi mabang'e to nowegi gidok pacho. Japuonj maduong' mar skundno mano Judith Atieno ne oyango wach ni kolero ni yamono nyoketho kilese 2 gi staff room mar jopuonj, bende koro wacho ni masirano oweyo jopuonjre gi buok maduong' mokalo. E wi mano koro skundno koro kwayo kony kawuok kuom jogo machunygi ng'won, sirikand kaunti ma Kisumu kanyakla gi piny owacho malo mondo mi koro giyud yo ma chenro mag somo nyalo duogo e wang'e e yo makare. Weche moko en ni nyithindo maromo 9 kuom nyithindo 21 mayando wito ngimagi e masira mar mach manotimore skund primar ma Hillside Endarash Academy e kaunti ma Nyeri iko odiochieng' ma kawuono. 10 mamoko ibiro chieng' ma kinye ka bende 2 mamoko tibiro iki chieng' ngeso. Ringrego golo kinyi masani e kar kano ringre ma Narumoru mayudore kaunti ma Nyeri kaito bang'e iterogi e nyasi mar alam kama ibiro lamnegi e alap ma Muiga Stadium mayudore Kieni West e kaunti ma Nyeri. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, jatend migawo mar somo kanyakla kod jood bura igeno mar biro yuoro nyasi ma kamano mar alamno. Kata kamano josiasa omichik mondo miki gibi gitem wacho wach moro amora mar siasa koluwore kod rumbi mar kuyo ma bende okwako nyasi ma kamano. Mae timore se bende koro ringre mamoko 2 mag jopuonjrego tibiro iko odiochieng' mar ngeso. On Thursday, others on Friday, and even there are some families who have organized for the burials on Saturday. So after we finish the requirements at around 11, we shall be able to release those who will be able to bury the same day. Then the other plans now will continue. We have been able to know all the various destinations, and the government has been able to support the families, especially taking care of the burial expenses, and the government has assisted in all those logistics. Piny owacho ka oting' duto mag lietego ka anyuola ma olalo nyithindego bende omiyo omenda maromo Sh100,000 moro ka moro mondo mi koro konygi e kinde mag iko makamano. Bang' ikono to koro jopuonjrego koro sikuno mar Hillside Endarash Academy biro ng'iyo kaka koro ginyalo yepo kendo ne chenro mag somo ni mar penj bende koro kayo machiegni. Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni ringre mar miyo moro mapok oyangi malong'o nyoyudi kalewo wi pi nam Lolwe machiegni kod dho wath ma Port South mayudore sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya odhiambo manyoro. Jakom mar dho wedhe kaunti ma Siaya Meshak Akuku Ndiege ne oyango wach ni koleo ni ringreno nyoyudi gi jolupo manonie chenro magi mag lupo mapile odhiambo manyoro. Mama moro okwany kogowo e beach mar Port South Beach yawe sub-location. Onyalo bedo jahigni kano ng'iye kiloke king'iyo suche to onyalo bedo jahigni between 25 and 30. Oyude korwako sikap marateng'
kod blouse morateng' kod jampa ma green oel wiye moyud ka en mama ma olielo wiye ma wiye pod ti ma pod tindo tindo. Kane oyango wachni Okuku Ndiege kata kamano olero ni obila nyochopo kama ne oyude ringreno kendo nyogole ma otere kar kano ringre mar jomotho Mabondo Sub-County Hospital mochari karito timne bero kachiel kod yange. Bende okon ng'ata manyalo bedo nowito watne mora mora kata watne mora mora ne olal mondo mi okaw thuolo mar dhi timo limbe kar kano ringre Mabondo Sub-County mondo mi oyangi kaponi ringre manyoyudino nyalo bedo mar watne. Ochalo ng'at ma nyalo bedo gi almost 1 week e pi nikech en ng'ama pok okethre pod en fresh, koro ok wang'eye bende ok wang'e ni owuok kanye to en gi tiende nono. Koro polisi osekawe osetere e mochari Bondo, koro kamoro amora e biches te manie bwo Bondo ng'ata ma dibed ni nyalo wito ng'ate machalo kamano mondo odhi e mochari Bondo mondo odhi identify the body kopo ni mano nyalo bedo watne. Ka pod wan mane kaunti ma Siaya Nyakore Mogajwang' en ni bod mar munispa Mabondo ogo duonde piny ewi yore maricho ma ipugodo yugi aoyaye e boma Mabondo gi alwora mare. Maneja ma munispa Mabondo mano Philip Wasonga ywak mokalo koluwore kod medruok e kwan mag oganda e Bondo ma bende owacho ni koro miyo ipuko yugi aoyaye yo machiko kopodho ka oluwore kod bedo ni oganda koro thoth mokalo. Olero ne tim mar puko yugi aoyaye odwa jimbore mokalo e sub-county Mabondo ahinya to dier boma Mabondo koluwore gi thoth mag dhano e gwenge makono. Kuke kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Manager mar municipal Mabondo migosi Philip Mindio Wasonga wacho ni sani yo ma itho bolgoda bola yugi aoyaye boma Mabondo odwa jimbore mokalo. Waseyudo ni yugi mang'eny koro sani wuok e states moluoro Bondo town. Wang'eyo ni population ma Bondo osemedore ahinya, to wayudo ni ng'eny landlords kada jomodak e states ma okogo gionge gi kuonde malong'o ma gipuke yugi. Gik moko kaka sanitary towels kata mana pampers giyudo ni landlords giboyo e gunde gotieno to giwite bath ndara. Mokwongo ma en illegal dumping. Kuom mano koro fulo ni gichano bago romo maduong' gi weg plode ahinya to weg ute dak kata lendni mondo mi gimany yo mar choko yugi e yo makare, komedo ni mae chenro ma bende nyalo chiwo thuolo mar timo ohala. Koro wan gi chenro maber, wadwa luongo landlords gi duto te wabed kodgi e bura, wadwa winjore kodgi kaka wanyalo tiyo. Wadwa ni mondo wakonyre mondo yugi duto mawuok kata estates gi wayud kaka gibedo channeled gidhi e dumping site mondo kik tim illegal dumping madhi mbele sani. To wang'eyo bende ni mae en opportunity maber. Wadwaro ni investors would be okaw opportunity ma golden ni giti gi landlords mondo gichok yugi ne landlords gi to gichajo gimoro matin to gichoko to wanomiyo gi dump site ma gidhi puke yugi mondo wakony yugi mang'eny ma koro sani wuok e states. Migosi Mbidio nowacho wechegi tok romo mane gibedo godo mar kawo pach jopiny ewi weche dongruok mar municipal Mabondo noero, ka jakanyo mar board no Migosi Luke Ogutu to noywago mana kwan mamalo mag jamni ma pod iweyo kwayo dir bomano ka en bende ogolo siem mager mokalo. Weg chiayo mawuotho Bondo helu ewa kelonu kwayo makende ni ka uyie to ung'iye kaka unyarito chiayou mondo kik giwuoth sate Bondo sana gotieno. Kadhi mbele chiayo mora maboyudo e municipality ka wuotho helu wabo makogi to ibo chaji fine kalure gi kaka chik wacho. Nowacho magi ka jogo mogero kuonde ma yo nego bed ni kaloe bende koro kono mondo ikre mar sudo ka chenro mege dongruok obiro chaki malong'o e dier boma Mabondo kuno. Seche ma municipality obiro gi changes mang'eny. Nderni idhi yaw, nitie development moko ma bende idhi tim, to kapo ni yaw ndara to in kaka johala ama ng'ata matimo tije moro e bath ndara wabomiyou notice chon maka ochopo sama dongruok mar ndara ni ochopo kogolu kik uneni wadiyou. Kwachopo iru yeuru mondo wuogi mok wabedo gi koko. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche moko Nyakore Mogajwang' en ni chuo kod chuo manigi tuo mar fistula ojiwo mondo mi koro wuog oko mar yudo thieth. Chenro ni makoro dhi nyime sani ken chenro mar thiedho pimo kachiel kod thiedho tuono endo mar fistula mabende timore e kar thieth maduong' ma Migori ka osir gi kambi mar fwambo gi keyo mar All Media Services, Flying Doctors Society of Africa, Safaricom Foundation kod piny owacho mar kaunti wa Migori e kind jokanyo mamoko. Demetri Koni Maina ma en jakanyo maduol mar riwruok mar Flying Doctors Society of Africa
Manyolose kaunti ma Migori kinde manyoti melimbe e od thieth maduong' mar kaunti no mar neno kaka chenro makamano dhi nyime. Owacho ni fistula ok en tuo ma mako joma mine kende kaka osebed ka iparo, mak mana ni omako nyaka joma chuo, kama ne olero ni kata machiegni ni nitiere bero ma bende ne gisetimo ne joma chuo ma nigi tuono. Bende owacho ni nyaka gi sani koro gitemo matek mar timo tiegruok ne lakteche mathoth mondo mi koro gibed gi ng'eyo e wi tuo mar fistula. Jakom mar riwruok mar M-Pesa Foundation Nicholas Ng'ang'a to ne owacho ni koro riwruogno oikore mar siro piny owacho e neno ni koro chwalo chenro mag thieth e yo makare ne oganda jo Kenya. The foundation, speaking about the M-Pesa Foundation now, we like to concentrate our efforts on issues of health, particularly at the base is maternal and child welfare and health, because that's the area where life basically begins. Ka gavana ma kaunti ya Migori Dr. Chila Yako to nyopo mokalo riwruogego kuom ne wuok oko mar konye pimo kendo thiedho tuo mar fistula e kaunti ma Migori. En thieth yudo tek ahinya nikech kidhi e osuptal ma chuni ni nyaka ichul to ibro dwariri pesa manyalo gik Ghana 200,000 to kibire public facility kaka magwa gi to nyalo garimu siling 10,000 kata 40,000 kata 50. To foundations ariyo gi to gi Flying Doctors oyie ni gichung' e garama mar thiedhni ma jok mithiedho sani ok gikaw pesa irgi kata achiel. Ka pod wan mane kaunti ma Migori kono nyakwara Mogajwang' en ni apise mag piny owacho mar kaunti ma Migori kanyakla kod osiptende ma itayo kod sirikand kaunti no nyongan ne gi stima kolore gi gowi mapok gichulo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma lero en ni gavana ma kaunti no Dr. Chila Yako nyochuno mondo mi odonjre e wachno e yor timo tudruok gi jatend migawo mochung' ne weche mag teko James Opiyo Wandayi mondo mi ne sitima duogi e apise kod osiptende ma nyong'adnie sitima kolore kod wach gowi. Gavana no ma Migori Chila Yako wacho ne chuneno wuon mondo ne ogo mana sim jatend migawo no mar teko e pacho ka Opiyo Wandayi mondo ne resgi bang' bedo ka gi kod stima kuom kinde malosa achiel. In fact, it took disparate action of speaking to the Minister of Energy, courtesy of the broad-based government, to implore Kenya Power to reconnect the supply of electricity. Ochilo wacho ni ng'eto mar stima notim kod kambino mar Kenya Power nikech pok gichulo bil mar stima ne othiro chenro mopogore opogore to ahinya kuondego mag ute thieth. Gavana ni ma Migori wacho ni rem margi mar chulo bil mar stima ok en nero margi, kata kamano en mano mokel kod piny owacho mamalo ma bende osekawo dweche buora kapok oro omenda ne kaunti ni. Stima mwagogo pi, stima ma watiyogo e osuptal, mane wan gi achiedh nade mwatiyo mana gi generator. Wach makamano notimore ok ni herowa, notimore nikech sirikal mamalo ne pok oro pesa e counties. Pok nooro pesa e Migori County, pok nooro pesa e county mora mora. No wach mana noor pesa, to pesa go ne pok ochopo nikech office mar ng'ama chung' ne budget miluongo ni controller of budget ne okowe pesa no mochopo e county. Ochilo wacho ni nyaka sani kaka kaunti ma Migori nitie chenro mathoth ma onego gichwal ne oganda, kata kamano rem mar piny owacho mamalo mar onigo omenda ma onego gitigo kuom dweche buora koro osethiro okenge magi mag tich. Osuptende kama nong'ade stima go, nitie nyithindo ma bedo supported gi oxygen, nitie mine manyuol, nitie yath manyalo kethore. Omiyo wach deko mar pesa ok chope kaunti en gima rach ahinya. Mano wach ma ok owinjo timre nikech ngima ema duong', jopiny ema dongo. Koro ka nitie gimoro amora momulo japiny kata mane katiba, ana akwayo ni jogo mochung' ne wach pesa, jogo mochung' ne wach chike ging'e ni ngima jopiny nie hali mar hatari seche ma ok or pesa e counties gi. Ne wane ber ka koro piny owacho malo ng'eyo ne counties nitie kod ting' mapek ne oganda, bende koro ginyalo mana chopo poni omenda koro chopo wang' sa. Ne nyaka an Jo Juma. Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.
Ka wawere gima otimore kaunti wa Migori Nyakwar Mogajwang, weche mamoko en ni moko kuom jo Kenya koro golo pachgi ewi wach thicho ke apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua, wach mabende sani koro landore mokalo e pacho ka. Kata beni moko to osebedo ka koro siro okang' ma idwa kaw mar thicho ke apis Gachagua, joma moko bende wacho ni ok en gima kare ni mar koro kaw okang' mar golo kata lonye tich jalup jatend piny biro kelo tungni mokalo ne piny Kenya. Moko kuom jogo mabende osebedo ka koro dwaro mondo mi koro thiche oko Gachagua, wacho ni Gachagua osebedo mana ka ogoyo siasa mar kwede mag dhoudi, kai wacho ni en jatelo, en jalup jatend piny Kenya mangima. Moko nego beni kinde duto oketo mana maino mage e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Katika Gachagua amekuwa long overdue. Au wajumbe amechelewa. Mtu akisembea kila siku na kusema mimi naenda milima, lakini yeye hajui Kenya ni moja. Kama wewe umechaguliwa kama deputy president, wewe ni figure ya Kenya. Jijui as a deputy president because he's a nationalist. He should act as a nationalist, not a local, because he's facing himself to a regional place, saying only I must seek my blessing from the Mount Kenya. So the impeachment for the deputy president is long overdue. Tulichagua President Ruto na Gachagua. Na tungetaka hiyo watu wakae mpaka 2027. Kama wataki Gachagua 2027, waweke mwingine wataona ni itakaleta busara. Tunataka tuombe ya kwamba nchi hii tunahitaji amani, tunahitaji maendeleo, tunahitaji kazi kwa vijana kuliko maneno ya kutoa naibu wa rais. Ka jaod bura ma Turkana North Manopol Nabwin bende koro kodok chien ka embo wacho ni oisiro lwedo wach mar thicho ke apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi gino ma bende olero ni en gino ma ka otim to nyalo biro kweyo liet mar siasa ma nyaka gi sani koro medo jimbore mokalo e pacho ka. Wach ma bende osebedo ka ipingo gi moko kuom jokanyo mag od bura mamalo ma bende tiyo jachiel gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Governor Orengo said that governments eat their own people. Kenya Kwanza government is eating Rigathi Gachagua. We still remember, and we were not happy as political leadership of ASAL areas, is when Rigathi Gachagua was pushing for 1 shilling, 1 man, 1 vote. He talks about Mount Kenya politics. He forgets he is a deputy president for the whole country. I will sign for the impeachment of Rigathi Gachagua on that basis because he doesn't fit. Nyakwar Mogajwang ka koro watieko en ni nyasi maralam ne ringre mag jopuonjre ma ne owito ngimagi e masira makoch mar mach manotimore e skund primar mar Hillside Endarash Academy County Manyeri. Timore sani ka nyasi makamano obagi alap ma Muiga mayudore Kieni West e County Manyeri. Giko weche manyien Nyakwar Mo ka ne gin mago motuche kor gwenge kaka ne gimolo meso mar ka weche manyien Radio Ramogi. Watudre koromo saa 7 ne weche manyien adimba ko kamano koromo saa 4 saa 5 gi saa 6 weche moko manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok no wilgo. Oyudore kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kupie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Agomoni watieki gi diji mar mondo mi odhi nyime kod yore gi mag tiyo ne jo Kenya e kidienje mamoko. Ng'eyo ni yude kama bedo ga matek ahinya nikech dich manitiere war ofis, to kata kamano nya wuoyo kod nyoro godhiambo to wacho ni nyaka to nobi ka wuoyo gi jopiny e wach mar paro manitiere mar donjo e chenro manyien mar okumba ma iluongo ni SHA ka oganda dar kokalo kuom chenro ma iluongo ni NHIF ma osebedo ka tiyo nyaka chil kawuono. Ng'ato penjo kanito wan jo mantie diaspora bende oyieno ni wanyalo register ma ote mar Pauline kantiere Bangladesh. DG jowa mantie diaspora gimbe ginyalo ndikore ma ng'ato samoro en gi contract moro kucho to nyalo duogo dala koni okonyore. Mano wayiego kabisa kendo jowa mane diaspora watimo chenro gi Ministry of Foreign Affairs, State Department of Diaspora
mondo wandik jowa mani matiyo e pinje moko moro en kata gi contract mar dweche 6 kotieko to duogo dala ka to nwang' ka pod okumba ne nitie kamano. Wuod Alego Nyajuok Upanda wacho kanyo ni mosna wuod Karuoth wuoyo maliw mokalo sana to penago ni to SHAA, how do we add dependents with the new SHA scheme? For example, adding nyathi less than 5 years keto lith lwete nade ahinya to weche mag pre-authorization ma osebedo kaka kelo chandruok cha. We wachno Awiti Kefa wacho kanyo ni amora ahinya transition mabiro nyime an asatimo mara makman ne atimo ne jaduong' moro kato system neno ka gima koro hang ok donji ging'iane na efficiency mar system makamano. Erokamano ahinya vioje amora ahinya gi DG mar health mulo weche moko mangima oyawre pina wendo ni to okumba mar nyene koro bende inyalo chule dobed active for how long ama inyalo mana chule pesa di for the start. Penyo mar ariyo to onyalo cover ji adi in a household. Penyo mar adek bende inyalo dhi hospital mora koso en mana ma osiptande mantiere e rang'iny moro. Emmanuel Odongo Daro kawuok Moroni Samba penjo kamano. Apenjo kamani, is there a way we can use this new insurance policy to cover people with serious medications? Iji tuoche mitero oko nikech insurance dagi kao ting ailago to kitero ng'ato oko to kao ting mage. NHIF nochwanya sana. There's a time near I went to hospital and my card only no cover consultation fee kende. Give few tests mamoko kasto iko na ni pesa na urumo. Koro masa ni pogruok ni kanye. Pito kumu mar bungu maena penjo kamano. NHIF used to have insurance policy for retired civil servants called Caro. Will SHA continue having the same insurance policy for retired civil servants? Nyinga en kojala penjo kamano. Adoni nyuand penjo go mondo iduokgi e wang' achiel. Chagi penjo mangato penjo ka ni mokwongo retired civil servants eka wadhi mamalogi. Kaluwore gi chik masani ma SHA, SHA ko yiene bedo gimiluongo ni enhanced scheme kaka ma civil servants, kaka ma retired civil servants, kaka ma parliamentarians, koro mano biro chuno ne gin nyaka ging'eny e private sector mondo ginwang' cover. Kamano. Aito moro kaendi wacho ni penjo ma Pito penjo kama endi, insurance policy beno cover serious medications tuoche ma itero ng'ato oko. Ko wacho ni thoth insurance tamorega ka uting mar tero ng'ato oko mar Kenya to NHIF nochwanye kana odhi hospital to nung'ise ni cover mar no ne nyalo kawo mana consultation gi test mamoko matin kende. Aparo na wase gwele penjo no mbele kanyo ka wacho ni thieth ma oko gi chronic conditions bedo covered e chenro okumba mar SHA. NHIF ne timo kamano nikech ne ok nyal kata ng'iyo ni kidhi e thieth itiyo gi pesa di. Ema wacho ni koro wabro tiyo gi technology ma in be kidhi neno daktar kata kidhi hospital to kisetieko tibiro nwang'o report ni kawuono idhi otimni test makama itiyo gi pesa makama, pesa ni modong' chalo kama. Koro mi control ma in be koro nyalo ng'eyo ne an gi pesa di ijipanga namna gani. Koro kidhi kama itimo billing kacha nyaka ng'isi e screen cha ni dong kare inene simbi. Ibiro nene simbi. Ibiro nene simbi. Okay. Yeah. Kuri ng'eyo ni dongi pesa di mondo igao. Wan gi app mwaloso miluongo ni afya yangu. Okay. .go.ke. Ibiro nene simbi ma kidhi adhiya ni to samiketo biometrics ni mos donjo ka thieth. Okay. Ni ibiro nyisi ni ene hospital makama, uthiedhi thieth makama, okawo pesa makama, pesa ni modong' endi kama. Daktari mothiedhi be nyinge biro wuok kanyo gi namba ne. Okay. Yeah. Namba ne mar register godo mar practice. Mar practice ka Kenya Medical Practitioners Dentist Council. Okay. Kata ka en nurse nyaka bio ket namba ne. Miyo jok mane thietho chon ma ng'ato wuoka ka amora ni koro an daktari ya hospital mano ok bitimore. Ok ji temo roko dust coat marachar e hospital gin jochiw thieth. Erokamano. Ng'ato penjo kani asetimo registration to aneno mana ka payment mara dhi bedo 1,000 shillings to nyocha chulo 500 shillings. I'm a retired officer. Dibed ni system emarach koso penj na director anje puonj kendo gutu mar paponditi. Luwore mna gi kaka oduoko penjo go. Emomiyo koro wuok gi 1,000 shillings. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Come on. For example, an asthma patient is given 700 per year per household. Koro ka ng'ato achiel e odi obedo matuo more than once in a year,
pesa ni biro romo adier. Mano mna mar test nikech thieth ma inpatient gi outpatient en a separate package under Social Health Authority. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Na winjo kanyo ka owacho kanyo ni CS gi Linda Mama duogo kendo kaachiel kod wach mar Edu Afya cha. To jonyuol biro bedo ga ka golo koso dhi bedo nade ka okoleronwa ahinya matut. Nyinga en Asam Kouko Onyalo kantie dala mar Alego Segere. Mano wuod dalawa. Erokamano wuod Alego Segere. Erokamano wuod gweng'. Linda Mama duogo kendo duogo maber kaka asewacho mbele kanyo. Edu Afya be koro cover nyithindo ma primary, nyithindo mane secondary private schools mano oko cover. Onge chudo moro, en chudo mar household. Ka janyuol ose chudo to nyithindo gi bedo kaka dependents, joge ma ni household no. Onge kendo gimoro mochulo moloyo mano. Erokamano. Nitie penjo moro ka wacho ni NHIF ne mi thuolo mar yiero facility midwa ne dhiye. Ma inyalo dhi kamoro amora. Nitie facility mibiro yiero. To kiseyiero facility nitie gimiluongo ni primary care network. Koro hospital maduong' sub county. Ka en kata awachna Ahero sub county referral hospital. Kore maduong' sub county no. To nitie osiptende matindo tindo, private clinics, nitie mag jokanisa, nitie dispensary health center, mag sirikal. Inyalo choose any of the facilities, mano ma primary health care, level 2, level 3. But level 4, level 5, level 6, buro bedo ko migi miluongo ni referral. Oori ni tuoni ni okwanyal deal goka, koro dhi kama. Kamano. Apenjo kama ni to kaponi wiwil kod pin mari itimo nang'o? En gi provision mar pin? Ne en gi provision mar pin tawanwang' kama nokelo chandruok koro wawacho ni idhi gole. Koro pin okwabitiyo go nikech pin mikwayo ng'eny, kidhi ka idwaro pin ni, kidhi ka idwaro pin machielo. Koro wawacho gi jowa mwatiyo go mar technology mondo gol pin. Koro kwadhi nyime pin ok bidwar. Yeah. VJ Pena daktari wach mar MTC marachonyo ni to gibiro chako gedo margi karang'o. Diji nitie penjo moro ka ng'ato osepenja, ochako penja gokinya ng'eni ni winjo radio. Nitie lo moro mane giweyo ni ger godo KMTC. Akeni ma be inyalo handle, koso ibiro handle kidhi office. Mano nitie board mar KMTC ema nyalo duoko. Mano onge lweti. Mano onge lweta. Erokamano. Koro Selema Kongere Woodside Konyango iwinjo, akwayo ni nyalo wuoyo gi mjumbe mari Mheshimiwa Ng'ondo Were. Udhirnu wachni kotiyo gi board maduong' mar KMTC. Daktari, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny sama koro chenro ni endi chaka yanga tarik 1 dwe manyien mar 10. Wach erokamano Victor, wach mara mogik. Adwa sayo jothurwa mondo wawuo ka rombwa mondo wa register e migawo mar Social Health Authority nikech wang'e pek mwasebedo go kalure gi chenro mar thieth. King'iyo pinywa kucho wan gi tuoche mang'eny, malaria chendo, tuo mar kahera chendo, tuoche mang'eny. Chenro makelo ni ber nikech en kaka gigo duto mane ni NHIF wating'o wabiro go koni. To wamedo bere moloyo. Koro an akwayo mana jothurwa ni mondo wandikre, kwasendikore ibiro dwani mondo chudo mondo bede, wachudi mondo wabed go kumba maber, wager bi maber motegno ma ka ng'ato tuo to biro nwang'o konyruok. Mane kwayo na mogik ni jothurwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro wakwayo jowate ni donjuru e chenro makamano mondo ine kaka inyalo yudo konyruok mari mar mondo mi bed kod thuolo mar yudo thieth e yo ma huyanga kokalo kuom chenro miluongo ni Social Health Authority ma bende